Odhiambo nyakona magajuang makuyo hokwako gwenge ma Ramba Boys bang' midhiero manotimore odhiambo manyoro amikuku mar ler mar wachno kanyakla gi masira kata monj manotimore gwenge ma Garissa kama ji auchiel owito ngimagi odiochieng'ni ma kawuono. Nyakona magajuang mago mag siasa bende otuche pacho ka jatend piny Kenya William Ruto odoramo ni obro medo chiwo kata golo chiwo ne kanisni kendo timo wechego magarambe duto waiko ni chenro maro imore entai pario kod adek dueno mar adek ganario pario kod abich ma en chenro maro imore kaka pile arwako pachi e live mar ote machuok enari adek au chenro no ka bende wantie live e Facebook Ramogi TV ke imbuyo mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magithon weche. We are asking the public and the government, the nuisance are we safe? Because if students of Form 4 who has been registered for KCSE can die in such a way. Poden kuyo ne anyuola mar skul sekondar mar Ramba Boys kama jopuonjre ariyo nyotho e dag taka mar chuo kasani bende skulno olor apoya. Ji auchiel otho kama moko ang'wen oyudo hinyruok kaluwore gi monj mar kweth mar Al-Shabaab e gweng' ma Hagadira, Garissa. Let me tell you, tutamuhaibisha shetani. Shetani hawezi kutuzuia kujenga nchi yetu ama kujenga makanisa zetu. We will make all our statement. If we are jointly doing it with the politicians, we will do it outside of the church. Kanisni medorido chike mag tawo josiasa kik chid altar ka jatend piny to oramo ni ok obi weyo solo e kanise. Machiegni nyakora magajuang e chendo ni maro imore jaloko mora Elizabeth Otieno nyinga Lydia Okeyo. Skund sekondar Ramba Boys koro lor apoya bang' masira manyoti more skulno kama jopuonjre ariyo ma klas 12 nyotho e bugo mar taka mawuok e choo kata septic tank manyosi enyore. Kaka jafwambo mar Jutho Mundi lerono amoko kuom jopuonjre ywak ni ne gisechwalo ng'ur margi ewi chal mar bugono to kata kamano nyaka sani pok olose. Otieno ma piny orugo Jumapil obedo mapek ne jopuonjre, jopuonj kaachiel kod jonyuol e skund yawuowi mar Ramba manie kaunti ma Siaya. Ma kuyo ma okel kod tho mar jopuonjre ariyo mag klas 12, Ryan Otieno kod David Awinda giwito ngimagi bang' bugo mar Dag Minyaga sienyore kendo podho kodgi. Mchana tumekuwa na hadi games time. Tukakaniambia nakuja chooni, mimi nikaenda darasani. Sasa hapo ndio tukachana, mimi kufika darasani na sketi umeanguka hapo ndani, kakimbia kurudi kufika sikuwa ameshazama tena, ni mmoja karisafisa karudi juu tena karudi sasa ndio slap tena ilianguka kwa karudi tena chini kabisa. As the residents of Ramba Nation, we are asking the public and the government, the nuisance are we safe? Because if students of Form 4 who has been registered for KCSE can die in such a way and there is no immediate response to be given, what can we do as the students? Kaluwore kod moko kuom jopuonjre ma watwakgo, chal ka gima ng'ur mar midhiero mar bugoni ne osechwal ne tend skul, kata kamano duoko makare pok ne giyudo, magikone duoko bedo tho ma okawo ngima mar jopuonjre ma owinjo tiek skul giko higani. Academics walikuja kufanya inspection kwa shule, pia wakasema tuandike, hiyo pia iliandikwa. Kitu tu walifanya ni waliweka tiles kwa choo na wakapaka rangi. Alafu pia kuna choo nyingine huko kwa class section pia iko tu hivi. Yaani sijui ni choo ama ni nini. Ni kama yote tu ni hiyo septic. Sasa hawajatengeneza bado na pia bado inaporomoka. Ne kwa yudo duoko moro amora kowuok kuom telo mar skundni, kata kamano e twak marwa kod director mar somo e kaunti ma Siaya e yor ong'we yamo oyango tho mar jopuonjregi ma ringregi osechwalie kar kano ringre mabondo e kinde ma nonro pod dhi nyime. Somo bende ong'ikore kendo skundno olor ka jopuonjre mamoko to dhi pacho. Judith Omondi, Ramogi TV. Luoro podo kwako chunjo dak mafafi kaunti ma Garissa bang' kweth jonjore mag Al-Shabaab monjo kambi mar obila ma Kicha ma Biamdho kendo nego ji auchiel kamoko ji 4 oyude hinyruok. Report mar obila lero ni achijego
notiyo gi gilweny teko kambino e kar sa par mar kogwen. Jonjorego noyombo kod gilweny ka nyaka sani apisas mag arita kotelne kod kwetho bila makedo kod njore oseketa pedha kono ka nonro dhi nyime mar manyo jonjorego mapok oyang kwangi. Report mar obila bende olero ni jokanyo ariyo mag Al-Shabab nonegi kaachiel to noyudo hinyruok e kinde mag monjno. Duol mapacho ka NCCK medo jiwo kenge mag thiro siasa e altar kendo neno ni josiasa ochope kanisni mana kaka jokenya mamoko. E ote mar NCCK jotend kanisa onyisi mondo kik ting' bad jotelo malo e kanisni kata luong nying josiasa e kido manyiso ni giyangogi kaka jogo mantie kod mbi. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango lero, mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua ochako yudre kama tek bang' kano otame thuolo malose kanisa mar ACK e gwenge mag Nyeri. En tuak ma osebedo ka gidore mar kabende josiasa kod jotelo mamoko nigi ratiro mar tuak e altar mar kanisni. Ka duol mar kanise NCCK koro wuok oko mar keto ler kaka owinjore josiasa otim ka giyuoro e kanisni mondo mi gibed kanyakla gi jokristo mamoko e lamo. E oboke makende ma ondiki gi NCCK en ayanga ni josiasa ibiro mana yiene gi yuoro e lamo mana kaka jolemo mamoko ma ok ong'igi gi wang' maber ma oloyo jokristo mamoko. Altar bende owene chenro mag lamo kende ma ok owene josiasa ni tuakie ka jodolo omi ting' mar tayo josiasa ma oyuoro e kanisni mag lamo mondo kik gidhi oko mar chik. Mana kaka nyocha osetim kod kanisa Anglican, NCCK dwaro ni josiasa manigi dwaro mar tuak otim kamano mana oko mar kanisa ka sadaka kata chiwo maggi bende ok landi ayanga. To ka opogore gi kaka osebedo katimore kinde ma okalo, NCCK dwaro ni jodolo othegre gi tim mar sidho josiasa e altar kata lando chung' margi mar josiasa e kanisa. Kaka yor chopo kare chikegi, NCCK jiwo jodolo mondo mi owuo dhok achiel ma ok opogore e paro. E kinde no ma NCCK ochiwo lendo mare, kanisni mamoko to osechako keto e tim chike makamago. Karanyisi en mar kanisa Anglican mane olando mano juma mokalo kendo kawuono ne gimedo jiwe. Okang' makama ochako keto jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua kama tek ni mar kaka ne otame loso e kanisa mar ACK Nairobi e kaka kawuono otame wuoyo e kanisa no bade Manyeri kama ne ochopo mar yuoro e nyasi mar sidho jadolo mar ACK ma Mount Kenya West Gerald Muridhi. Not in the Anglican Church. We can do peace crusades outside because you don't know when the slip of the tongue happened. So we will make all our statement. If we are jointly doing it with the politicians, we will do it outside of the church worship areas. In the church service is worship, and we are not going to allow any other speeches other than that which the church has organized as part of worship. Gachagua ne oyiene mana loso oko mar kanisa no kama otwake gi rawere ka ojiwogi ni kik ti kodgi e siasa mar duoko oganda chien. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto koni obiro dhi nyime kod chiwo sir ne kanise kendo konyo e gerogi. Ruto lose kanisa mar AIC mantie Jericho e kaunti ma Nairobi kaka Walter Nyambaga leronwa. Hata kule State House mimi najenga. Na sehemu zingine nyingi mimi najenga. Na katika hiyo harakati ya kujenga pia kanisa la Mungu tutajenga. Kanisa abirogero. Kendo kata okwedo sirmaga, to kanisa tagero. Magi gin weche jatend piny William Ruto kinda lama ne obage kanisa mar African Inland Church, Jericho, Nairobi. Tutapia jenga makanisa na neno la Mungu litasonga mbele. Naona mnapata wasiwasi kama tujenge tusijenge. Let me tell you, tutamuaibisha shetani. Shetani hawezi kutuzuia kujenga nchi yetu ama kujenga makanisa zetu. Mageti mureka jadolo mar AIC Joshua Kimuyu, odhi ataro kod chung mar kanisa mar Anglican. Manyocho kumo wach golo chiwo e kanisa kasto ilando gi kanyo. Jadolo Joshua okoni onge richo lando chiwo mangato golo. From a theological position, allow me to say that giving can be either be public or
private. I know we cling on the verse that says, let the left hand not know the right hand. But the question is, how did we know how much David gave to sacrifice to the Lord? How did we know how much Solomon gave to dedicate the temple in Jerusalem? It was made public. Jatend piny bende otiyo kod thuolono mar lero ni gisani sirikande medo gero ute mag somo mag kilese 3,500 ka 500 idhi nyime kod gero gisani. My aim is to build an extra 3,005 classrooms for the children of the city of Nairobi. We have started the first 500 classrooms. They are going on in the city of Nairobi. We will continue to do that for the next 4-5 years. Ruto okone sirikande kedo motegno mar loko kit ngima kod chal mar gedo ma Nairobi e yore mag gedo mag ute. Finally, around Eastlands, we are going to build almost 40,000 housing units. Hapa Eastlands, hizo tulianzisha hapo Mbotela, tunajenga mpaka itafika ghorofa ya 26. We want to change the face of this area. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Manen jatenda piny Kenya Uhuru Kenyatta kwa kanisa mondo mi holim ne Kenya kawo jiwo jotelo bende mondo mi ochik itgi ne ywak jok piny. Kolose kanisa mar St. Joseph Cathedral e kaunti ma Meru. Okoni jotelo nyakoro chik itgi ne duond jok piny ahinya te wi ochumi kod winjruok mayande obede kind jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. Uhuru okone ng'ur mosebede pacho ka nyalo nego chuny joket mwandu kendo duoko piny yuto mar piny Kenya. Ya mwisho, kwa sababu mimi sitaki kuongea sana siku hizi, mimi sio mtu ya kuongea mambo mingi, ni yangu tu ni kusema hiyo mambo ya maex, labda zamani, lakini siku hizi mimi asiniangalie vile alikuwa ananiangalia mimi siko huko. Yangu ni kusema tuendelee kuombea nchi yetu ya Kenya, tuendelee kuombea viongozi wetu, sababu lazima tuombee viongozi wetu. Lakini pia tuendelee kuomba ya kwamba viongozi wetu watafungua masikio na roho zao na wasikie kilio cha wananchi ambao wanaongoza. You as the church have a moral responsibility to ensure that our nation stays on the right path. Igroko keti ne chenro mar manyo jokanyo mag duol matawo yiere pacho ka IBC, chenro mochan chaka yango odiochieng' makiny ka itawo gi aput ma omi ting' mar chugo apudno. Jogo mamanyo lemo mar jakom IBC makiny chako godo ka chenro no igeno ni koro biro dhi mbele nyaka chieng' tich abich. Chenro no mar manyo jokanyo manyien mag duol matawo yiere pacho ka IBC dhi chakore gi dawo dho jogo mageto lemo mar jakom duol no. Chenro madhi timore chakre wuok tich tarik 24 nyaka tich adek tarik 26 dwe ni. Manen jakom duol mane rango kenge mag keto katiba manyien tim Charles Nyachai madhi yawo pape kar sa 2 okinyi ka iluwe gi mane en jatatije mar doho Anamadi kod jochung' mamoko moriwo Abdul Kadir, Lorot H. Ramadan kod Edward Katama Ngeiwa. Chieng' tich ariyo, apudno motel negi Nelson Makanda biro dawo dho Erastus Ethicon, Francis Kissinger, Jacob Ngwele Muvengei gi Joy Brenda Masinde Mdivo. Chieng' tich adek, Lilian Wanjiku Manegene, Robert Akumu gi Sol Simiyu bende biro bedo e orindi maliet ka idawo dhogi. Chenro no geto rango nyalo, lony, bidhruok kod oteku mar jogo malalo lemo mag tawo yiero mapacho ka. Ji mamoko makwan gi romo 105 mamanyo lemo mar commissioners idhi chak dawo dhogi tarik 26 dwe ni nyaka tarik 24 dwe mar Ang'wen. Kwan mar ji ma osewito ngimagi e kaunti ma Wajir nikech tuo magalagala mar Kalazar osemedre nyaka 20. Thoth ji ma osewito ngimagi gin nyithindo ma higni piny mar higni 5. Kar thieth mar Wajir level 4 rwako jotuo mag tuo ni odiochieng' kodiochieng' kendo koro nikech onge otendni moko kuom jotuo ket mana oko hetie yien.
moheo ji 500 oseyudo tuo ne county no ka koro jopiny dwaro mondo mi yange kaka midhiero machal kod mano mar midhusi mar corona. Bende koro thieth ichiwo kaluwore kod ranyisi ma ok otim pim kaluwore gi nok mar masinde mag timo pim. We are not sending the sample to either Nairobi or any other part of the county. We are doing it here because of that, the machine, the molecular lab that has PCR. The only challenge we have is we have few test kits which are not locally available. We are sourcing them from Netherlands and so on. And then there's the curative aspect, which is actually spraying with some form of pesticide the area where these flies hide. So the CHP is actually even instrumental in carrying out the spraying. Dakika na par kod auchiel bang' sadek maro dhiambo chenro eno imorero kamano kuom ketera mogi TV kapok oyomo kungano katabil Juma wacho no gomo se nyithindo mowito ngimagi e skul to jopuonj owinje ywak nyithinde skunde kopone gigolo duondgi giwacho gimoro to jopuonj bende owinjie nyithindo. Neno kanyo ote kanyo wacho kanyo nyaka pile entiere chenro weche manyien chopo ne yo makare Oyoma Naya en wach malit gimonyo otimore e skund yawuoyi Maramba mos makane na jonyuol kod nyithindo moito jogi rang'iny mag arita makare kendo mowinjore onego bed ni ikete skunde mondo mi nyithindo osom kama ntiere kod kwe. Mano David mar Oyoma Naya gin kanyo gi Masi Nyarobambo Marobambo Koth Engineer gikete Ramogi TV kod Haria Kendo mar Nyalkinyi. Neno bende ote mar mwalimu Jael kod mwalimu Bernard kantie Migori County giwacho kanyo ni en wach malita ahinya kuom wito nyithindo e skul Maramba. Nyasaye mondo mi jonyuol nyithindo go kwe. Mandela Oniela mar Kibiri Ward wacho ni entiere budho gi familia mare kachiel gosiepene Jerry Obonyo kaeto wacho ntie mos makene jonyuol wede kod osiepene nyithindo moyudo masira mar tho motimore Ramba. Eno bende ote mar Kauli Bernard kantie Migori County wacho ntie mos ahinya ne Ramba Boys kuom masira kendo wacho ni ojiwo jatend piny Kenya William Ruto mondo med mana dhi mbele kod gero piny Kenya kaeto wacho ni nyaka kanise te bende omed dhi mbele gi gero rokamana ahinya kuom ote mari. Bende aneno kanyo ote mar Pastor Collins Odindo wacho nyaka pile osedonje chenro ni mar oyimore kendo mora ahinya gi Ramogi TV kuom ni weche gi ochopo ne oganda pile pile. Adongo wuod Asembo Jangoma mano Odongo wacho ni en be entie kodwa got bondo kaeto Sharon Daisy ntie choka Republic gemen gi kantiere Awendo e county ma Migori. Faith Mzomo kantie Malindi wacho na mora ahinya gi weche gi kaeto wacho ni gero kanisa ok pingi en mani seche magisiro kanisa to gipare gisirie nyaka weche mathago common mwananchi kaka weche mag thieth gi somo sama kore siro kanisa bende ng'iye weche go mag thieth. Mano mwalimu Faith Opija Wuod Achego wacho ni entie kod Lola Junior ntie Ruby Orphanage kato Samuel Oro JP wacho kanyo ni en mani luongo ni total negligence mano otimore Ramba wacho no wuora ahinya entie Nakuru. Felix Okoth wacho ni entie Kayole kato Shiro Oga ntie Eldoret Umakita ntie Ndere Game kaito Brian Arangende wacho no sichope budho. Eliza Kodhe wacho kachani ngima leta ahinya paro mana kamano en nyathini kaeto wacho ni choperiche skunde mang'eny en gino owinjo bed ni irango e yo makare. Jopuonyo wacho no temeng rango kamago de nyithindgi dine gitimo nang'o gitem mondo giwinjie duond nyithinde skunde. Otis Nyawade KE wacho ni entie Sindo Mwalo wuoro kaka lwenyo chwadore Nyayo Stadium kawuono wacho ni kare super drum yot ga ting'o yot ahinya. Ruth Nyathi Ochieng wacho kanyo ni okang' ma NCCK okao kanisa okar goyo siasa omor gi okang' makamano kaeto wacho ni entie Umoja Inako. George Frederick Ogonda to nyisa kacha ni entie Taveta kaeto wacho ni weche gichopo ne yo makare ahinya bang' leo maratio magi bedo godo Henomia Church Taveta Parish oyo matin maino imoreki kidhi mabor. Bin pirumo ni kendo gipo tank kikibed kod kibaji mar nok mar pi
Power Tank sani osesidhi e nyadhi mar Super Brands nikech ber mare kod rang'iny mar loso mare. Power Tank olos kod gigo mantie rang'iny mar gigo miloso gik ma ikane chiemo. Ochayo chieng' en plastic moluor nyadiriyo mondo mi odag aming'a. Obiro konyi ka tindo higni 10 to nego odag kuom higni 30. Wakeli tangi ma inyiewo kodwa nyaka kama intiere nono monge chudo moro amora. Inyalo nyiewo mari online kata kiwa tola mar 077 900 000. Moridu mari kawuono. Feel and chill with the Power Tank. My favorite fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375. 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746. 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. When I look at Ryan Baraka, I see a great man. I don't know his future. It is only God who knows his tomorrow. But believe you me, God has mtoa ICU for him to suffer. He could not eat via the mouth. Right now, he eats everything. Yenda natuambianga, tunaweza pika kuku. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Dana, ako ay niyuda mapiyo-piyo. Nikech an kaya agombo neni ahinya. Asab kariti kuom higni mang'eny. Ute man kachande agon mondo mukute. Kanyo kuma dwa gere resort. Nikech kanyo en puodho mane kwerena noweyona. Checks gi ng'eny ahinya kae. Meher. Chakre odiechieng' ma kawuono, in kik ichak iduogi od joka Gil. Indulge in the moment. Every spoon, Delamere real fruit yogurt. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get ungamo la dhambi. Machiegni kendo nyakwara mgajuang' e chendo ni maro imore. Jatuo moro madichuo mahike ni ediere yangore ni odere e kathieth ma Coast General Hospital Mombasa kamanori koyude thieth. Jatuo no manochopo Coast General ndalo 5 mokalo nani ko tuo mar arthritis kata tuo mar choke kendo bedo ni okawo ngimane oko pod omako dhowede kod osiepe. Yangore ni ne otiyo kod tol mar otamba mar drisha e kawo ngimane. Obila osechopo kanyo mar timo nonro ka joked ndat joganda. To chich ni kamoro telo mar osiptal noninde tich kendo koro gidwaro mondo mi obila orure kod nonro makamano. Na DCI wafanye investigation
wajue kini cha the cause of death, kwa maana hii ni hospitali. Hakuna mtu vile anaweza jinyonga bila madaktari kujua. Nani anazembea kwa kazi yake. Sisi kitu ambayo yani tunaomba, we want a thorough investigation to the relevant authorities, that the DCI that were here. Saa hii tunaona kwa tayari mtu amejinyonga ndani kwa kitanda yake. Sisi kitu ambayo tunataka, tunamwachia polisi. Jadolo maduong' mar kanisa jokopere Pope Francis onenre ayanga e nyim johera mage bango leo mar osiptal mag Gemelli mantie Rome odiochieng' ma kawuono. Pope koro dhi yudo yweyo e log tich mare ma Vatican bang' lakteche miye thuolo mar wuok e osiptal kama osebede thuolo mar jumbe 5. Otieno Daniel ntiere kod ler. Bang' jumbe 5 od thieth, gikone Pope Francis ogole osiptal mag Gemelli mantiere Rome kama osebedo koyude thieth. Pope masani jahigni 88 ne ochwale od thiedhno tarik 14 dwe mokalo bang' wedo gi pek mar yweyo kaluwore gi tuo mar pneumonia mane omako boyene duto ariyo. Kakoro Pope Francis nene ayanga e nyim johera mage mokwongo chakre chwale od thiedhno. Pope ogoyo erokamano ne johera mage duto kofwayo negi kokalo e dirisa mar osiptal mag Gemelli odiochieng' ma kawuono. Kata kamano, Laktar Sergio Alfieri, motelo ne thieth mar Pope, koni Pope Francis pok okwo chuth kata obedo ni sani to koro oonge gi tuono ero mar pneumonia ka oluwo ni biro kawo Pope thuolo mar romo jumbe 2 mar yweyo e pare ma Vatican ka irange machiegni gi laktechene. The Holy Father was never intubated, and he always remained alert and oriented. In a stable clinical condition with a prescription to partially continue drug therapy and convalescence and rest period at least 2 months. Korka kore, Laktar Mario Won, Laktar Luigi Capon, sogeno ko wacho ni Pope dhi nyime gi bedo motegno kendo kuom thuolo manok obiro chako dhi nyime gi chenro mage mapile. Tino Daniel Ouma, Ramogi TV. Jolendo mag radio Ramogi kod Ramogi TV mantiere kambi Marol Media Services noriwore kod jokanyo mag kanisa mar Lejo Maria e lamo mano bagi log tich mar Lejo Maria mantie god Kwero e sub county ma Suna West e county ya Migori. Jolendo go kotene kod Ruth Nyajimo wacho ni chenro mar Lamu konye bedo e kanyakla gi jowinjo mar Ramogi FM kod Ramogi TV. Milton Ochieng kod Emmanuel Ochieng bende no nyiso mor margi kuom riwore kod jokanisa mar Lejo Maria. Kweth mar kanisa Lejo Maria kotene kod Papa Magi Lawrence Ochieng no nyiso mor margi kuom bede alam kod jolendo mawuok e kambi Marol Media Services. Kaka nyakalondo mar Ramogi kachiel kod Ramogi TV thoth ne wadwaro gani wachopo machiegni kama oganda wanitiere. Emomiyo kawuono ne wacho ni oyo wasedhi kanise mopogore opogore to kanisa mar Lejo Maria pok wadhiye. Koni waneno ni ber mondo mi wabi watudre kod oganda wa mag Lejo Maria. En gima duong' mokalo ni waduogo ka an awuon aduogo ka bang' higni 16 kapok aduogo e kwota ka kendo en mor mara naduogo ka Hawi. An gi yie ni ka to Hawi manaomo ka adhi dok Nairobi. Kendo achaka rwaku wetielo machielo mondo chieng' moro uchaku duogi mumos wagot ka. Bedo gi ywak matek. Nikech ji mako to ilal kodgi. Joma lal kodgi ok wang'eyo. Ta wakwayo ni sirkal otemane mondo gimedi arita kabisa ne joge ma en go. Sirkal bade bor. Ok apani gimoro nyalo bedo matimore ma ginyalo kia ka gikawo thuolo ok nyal kawo kata jumbe 2 kapok ging'eyo ni joma gimamako ji. Jokanyo masiro sekta mar pur e kaunti ma Homa Bay koro oko ka jiwo pur mar tiyo gi mbolea maonge kwiri kata organic fertilizer. Akoro gidwaro mondo mi jopur oyud keyo makare te kinde ni mabende koro girito alwora. Jafomaro e kaunti ma Homa Bay Ali Abich chiwo ler kaka riwruok moro masiro sekta mar pur e kaunti no tiyo gi oniambo mar loso mbolea ma jopur tiyo godo mar bero sekta mar pur. Jolonya sekta mar pur e kaunti ma Homa Bay osebedo ka jiwo pur marito alwora ka achiel kolope mipuro. Gidwaro maneno ni jopur e kaunti no yudo keyo mabup e puothegi mar konyo kedo kod nok mar chiemo e kor gwenge.
Moko kuom riekni ma jolony e sekta mar pur osebedo ka tego en tiyo kod mbolea molosi maonge kwiri moro amora kata organic fertilizer ma oketh lowo kendo miyo jopur nyak malong'o e puothegi. Riwruok moko mar piny owacho maong'ere ni Kimbe Mills Enterprise Limited mayudore Rodi Kopanye Kachud bura ma Homa Bay Town osebedo ka jiwo pur marito alwora kama gipidhe oniambo ma gimiyo yugi ma oting'o pot rabolo, olembe ma okethore kinde mamoko ma bende gikwanyo e chirni ma oniambo chamo kasto losruok margi ema wuok mbolea ma koro jopur tiyogo e puothe. To nwachake gi program mar rito alworawa makare. Gin gik machalo poglo mag olembe, poklo mag rabuon moyiedhi kata waru, nyanya motop, cabbages moko moneno molwar e chirogo, avocado moko moneno mobanjre go eko, maembe, machunga, wadhi wakwanyo to wakelo. Molil go wachak wagolo ng'egi go eko to wamiyo oniambo chamo e ot kucho. To ka oniambo osechamo to mbolea wuok kucho to seedlings be koro wagolo ka e kothe mo wagolo e market gi. To oniambo ni en gi gik moko e iye kanyo. Chieth ne lachne no ero kosewuok to omiyi 1 liter. To liter achiel iriwo gi pi liter 20 aito igoyo e puodho. Mbolea ni mabende gilose puothgi onge kod kwiri manyalo hinyo ngima dhano kata ketho alwora ka jopur osebedo ka tiyo kode e pur mar oduma, pur mag alode, kothe mamoko kaachiel kod olembe, idwaro mar medo lowo ndhadhu manyalo konyo jiwo yuto margi. Wayudo ni kopidh kode oduma to oduma chiek 3 or 4% king'iye gi kikompare gi mbolea manyasani motimo chemical and en chemical free. Mbolea ma waloso ni kipidho go oduma to oduma dongo piyo. Oduma nitie gi kudni moro biluongo ni fall armyworm machamo chuny oduma cha. To seche midhi go e chuny oduma to koro kudni cha wuok. Wach mar koso chiemo cha wadwa ni wabed gi chiemo. Wadwa ni watiyo tich mar pur mok watiyo kod sum mang'eny mawuok e fertilizer mamoko minyiewo mag duka gieki. Watemo mondo wa encourage jopur mondo ti gi gik ma gin godo, gik ma yugi ma wanyalo loso through compost and organic manure. Gima wajiwo kendo rito alwora. Kaunti ma Homa Bay osebedo ka jiwo kit pur mopogore kor gwenge manyalo konyo e bero ngima jopiny kod neno ni kaunti obedo kod chiemo moromo. Ka migawo mar Kimbe Mills Enterprise jiwo jopur mondo ket maino margi e kit pur marito alwora ma bende nyalo konyo e loko ngimagi. Pur mar organic en pur maonge kod chemical, onge gi effect moro amora e lowo. Omiyo daher mar luongo jopur duto te mondo gi embrace pur mar organic. Moko kuom jopur ma sani timo kit pur makamano e kaunti ni wacho ni mbolea mani kod kwiri ni kod midhiero mathoth e weche mag pur kendo osebedo ka ketho lope ma gipuro, gino maduoko mijing'o mar pur chien. En pur ma ok oketh lo kendo lo osiko mana kaber. Nwakomo ma puodho mana nwang'e cham matin gunda 2 nadhi anwang'e gunde 7. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kwa kaunti ma Homa Bay aterinya kaunti ma Migori kama jaod bura ma kaunti ya Migori Fatuma Mohamed wajiwo oganda duto e kaunti ya Migori mondo miyo wuog oko kendo ked kod medruok mag lwenje mag kit chwech e kaunti no. Fatuma wacho ni lwenje mag kit chwech to ahinya mago mag udi osemedre e kaunti ya Migori ka koro kwa jogo mantiere keny mondo bed ka tiyo kod yore mamoko mag tieko ywaruok e kindgi ma ok giketo koko. Bende kwa oganda Jokuria were kod nyangi mar nyiri kowacho ni piny owacho digero kar jot ma nyithindo ma nyiri ma oringo nyangi kod lwenje mag kit chwech moro amora e kaunti ya Migori. Meanwhile, Kuria Stars will prepare. Hakuna ya makofi na panga, dunia imebadilika. Kwa hivyo na wasii wazee wetu, tafadhali, mwanamke akikosa ni binadamu kama wewe. Nyinyi ni Wakristo, nyinyi ni watu ambao wanajua Mungu, wengi wenu pia ni Waislamu. Kukiwa na jambo kwa ndoa, watu wakae chini waongee. Lakini kuna wamama pia vichwa ngumu. Na wamama vichwa ngumu tunawaambia, dini imekataa kujibishana na mume wako. Kama kuna kesi imekuzidi, ita wazee. Kama imekuzidi, nenda kanisani. Hivyo ndio vile tunataka tuishi. Kwa tukikata network ya watoto wetu. Lakini dunia imebadilika. Sasa badala ya kukata network, tunawacha mtoto anaenda anasoma, alafu anakuwa na full network. Kwa hivyo
Manaka pile nyakorom gajuang wachako juma kod manyoso kendo miyo nyalo bonje chendo mar Masakoit kaka Walter Nyambago chokonwa e weche kendo keto wang' achiel e machal kod ma. Iluongi nang'o? Aniluonga ni Kennedy Odhiambo Bati. Ng'awa? Kennedy Odhiambo Bati. An wadgi Bati maduong'. Okay, jagod kwero. Woodgi Daddy Cool. Ja tsunami, yani ja suna. To dalani kure ba? Dalani ka. Aya. Miwa ne ote moro mondo wachwal ne Bati. Makelo gimoro wananga. Ang'owa. Makelo gimoro wananga. Aya, Ong'ondo Were Ogai ma Milambo. Un sani un jokanyo mag ODM to kod UDA koso nang'o? Not supporting UDA, to support President William Ruto. Point blank. Point ang'owa. Point blank. Ikone muya makonyo serikal en mane? The oxygen which keeps this moving, correct moving. Na huyo ni ODM. To ka ugole to ang'o manyalo timore? Tukitoa oxygen. We adog Migori kocha. Governor Ochilo Mboguna yako. Sani en jabongo flavor. Niweka mate mlangoni, nami nitangaze. Weka ng'oa. Niweka mate mlangoni, nami nitangaze. Ya ye governor. Nwane. Gorwadwa ma oket na thumni ka indie. Niweka mate mlangoni, nami nitangaze. Weka mate mlangoni, nami nitangaze. DJ, iwinje? Okay, gwenge mag Meru, Kiraitu Murungi. Awinjo ni in oko widala nikech Raila. Nanipotaja mkanipeleka nyumbani. To sani koro Raila ni kure? Sasa Jacob wako wapi? Si amepigana, amefanya jia, amepenya mpaka sasa hako ndani. Ikone wachno miyo koro in bende idhi kure? Na Kiraitu Murungi amefanya nini? Hata mimi nimefuata Jacob tuko ndani. Mago e Masakoit kod Walter Nyambaga. Kapok wateleza wadhie break, wan bende nyakorom gajuang' nano ka Bernardo Udu wacho ni entiere kodwa. Wacho Ganik Manyiwa no wacho ni ber moloyo, kaeto wacho no nyalo yudo namba gi e yo manade. Tudi kanyo gi Ali Abich ang'eni obro miyowa namba gi e yo mowinjore. Benta Charles wacho kacha ni entie kodwa kata kamano mora ahinya kuom Ramogi TV chopo god kwero kendo lemo gi jolejo. Kaeto wacho ni entie kolo neno kaka Nzuonde Sonyaji mainya wacho ni entie Karen Nairobi. Kato Elvoremi wacho ni Dan gi Nyandiwo entie kodwa e chenro. Onacho Bradox wuod Kadema ni kacha. Kaeto bende aneno ote mar Honorable Ajali Jarongo wacho kacha chani mos mare makene ne familia moito nyithindgi masomo Ramba Boys. Kaeto wacho ni en gima lit ahinya wito jopuonjre sechegi. Nyasaye omi familia go hocho makende mar chuny. Simon Ogwe mbani ni kacha kato Kamire Sharon wacho ni entie Nandi County. Ramogi TV lera ahinya kon lakini otiyo mosa ahinya ne anyuola wede kod osiepe mag jopuonjre mano olutore e cho Ramba Boys late tok chweremo owacho kamano. Bianeno kanyo ote mara Robinson Kachiando Kantigo to Kech County ma Homabay wacho ni mosa ahinya ne jonyuol nyithindo kod jopuonj maramba secondary kuom masira moyudo gi en adieri ni Kenya to dwa lamo. Mano Robinson Kachiando jadolo erokamano ahinya. Evangelist Dano Mwa wacho kacha ni lamo masani oganda kwayo ne Kenya kae kalore gi wabende biro timore pacho kae pile ka pile. Agnes Thiga wacho nitie kodwa kaeto neno bende ote mar Vitalis Ochieng wuod Game Karariu owacho ni tinde derruok ng'eny manade. Owacho ni tond wuoche bende moro no derego nyocha ka wacho ni kawuono bende nitie ng'odere gi kausi mar Katin. Owacho ni gima koro chal ka gima bladang ni mar paro ema chando ganda. Wach siasa mar kanisni to wacho ni nego nyirumo chuth. Wacho ni oganda ool gi siasa mar kanisa. Kanisa en kar lamo, ken kar goyo siasa. Jodolo mayiene ja siasa bedo
kendo goyo siasa wacho no chaya ahinya kagirwa kujia inago wacho ni mano jok mantie agenda magi machielo ma oklemo. Fredo Molo wacho ni NTA pipeline Nairobi Ramogi TV chopo ne yo makara woro nyithindo nyalo tho kamane school ka jonyuol toro nyithindo mondo mi odhi oyud puonjruok. Jimo Dede kantie Kilo Uriri wacho ni walem ne Harambee Stars erokamano. Sam wacho ni Ramogi TV lera ahinya pinye morumo wacho ni kanyaka tho tinde yudre nyaka skunde wacho no wuora ahinya wach makamano. Beno te kanyo ma Josephine Atieno Ochieng kawuok Rarieda Ruma okwayo goyo mos ne skul maramba kendo dagi okwane odagi otieno maber mano ne Lianyango gi nyamen gi Dorina Shinyavu oyo matinya koronga jwang chendo ni oyimore adu kod mago mag tuke kikidhi mabor. Explore the Holy Land this Easter na View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Penj laktar ko kalera Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng. Ute man kacha kande adwan mondo mukte. Kanye kuma dwa gere resort nikech kanyo en puodho mane kwere nano weyona. For a business to be able to thrive, you have to ask yourself, why am I in it? Am I passionate about it? Because if you enter a business and you don't have a plan, you're really planning to fail. Again, we hire a lot of relatives, and there's nothing wrong with relatives, but is it the right person for the job that you have to be done? And people get scared of reflection. We don't call ourselves to tough meetings. We don't check our plans every so often to know that we are on course. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Dana, akwai ni yuda mapiyo piyo. Nikech an kaya agombo neni ahinya. Asebedo kariti kuom higni mang'eny. Dana ing'e ang'o? An agombo neno anyuolana ahinya. Grand Prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the road. Ok an emasechiko. Beduru giteko kendo beduru gichir. Kik uluor. Kik kweduru ni Ruoth Nyasaye ma Nyasachu biro bedo kodu kuonde duto. Yudo beduru gi teko kaka skiza tune mari di star 811 star 414 hash. Machiegni nyakoro mga jwang wang'eyo mago mag tuke jatugo machon ne club mar Arsenal gi Chelsea Pierre-Emerick Aubameyang olo gonde 2 kendo konyo tim mar Gabon loyo Harambee Stars gonde 2 kuom achiel tuke adhula manyo tiko tuke mag pinje duto mano bagi alap manyayo. Aubameyang no logo